Kata mos, abiro teri miel sata, ati teri miel sato. Yes, my love. Awinjo. Adhi oro ni. Ok kawuono te mi advance. Osiepa cha majaneko cha be nigi pesa na moro. Sinilimuze ile blanketi notamre. Yo moko gini chimbe yo mariek. Mago to gik modo. Ene mkichopo kai be. Wije. Amefika hapa. Sempia. Ukadwa buyo kode bana, ukadwa walongeze. We Sintizo. Mbona umekuwa na sauti nyororo hivyo? My dear. So, tuseme kwa kifupi in short. Down to earth tu, sio sauti ya aje. Ndio nilikuwa nasema naambia. Ndio nilikuwa nimesema tuseme kwa kifupi. Mnatutembelea sato hiyo sato tucheze nani ama Prince na Jakadala ama kwenye 10 years experience. Si nani anafanya 10 years experience? Hata ugabi nani anachekesa hapo? Bwana ngadi bwana kuku kwa jazi yawa. Abinjo ko wacho ni uwuok mager. Bana odwaro dak moro kae. Maka mago mana matin no ya. Odwa dhi retouch. By the way bwana, idhi kanyi gokinyi, mawinjo ni idhi go lewni pass. Igo lewni pass to event to gimati maneno timore Saturday. Kendo nyaki ikri chon kose chunyuni ticket. Winjo no kauni regular ariyo. Ok regular bwana VIP. An kora dhi yweyo gi dosi na kanyo mos. Indi jaode matin ma ja university. Nyaka melidhi kori biti gi wi. Anadhi for you nwere VIP. Ana bete. Dosina na wacho niko yudo nika wodi woro ne pesa nitidhi med na 500 mane wiye no tadhi donjo VIP kalo. Ino kinya medi. But regular kanyo wajni kata kanyo ero ni an chieng no beyo kako kata job. Dong idhi ngadi sende mane toyo dong na winjo ka dosini wacho ni dhi ngadi pesa. Sende mange mana toyo. Dong ni to thamos gi sende. Dosina no mokuongo mano kuongo break promise mokuongo mano ngisa no biro nyiew na lewni madhi go Christmas. Anto kana break some two plates. On that note bwana bwana ansani an matek dala kanyo bwana kadosina kanyo kaka nyithindo nyaka ne lor bwana nyithindo go bwana dongi manyisi bwana kata chai mane donge otok dong bwana kani nyithindo koloro to piny chalo ga ni bwana ni nyithindo go masani oro bwana insano kori job na mana ane mani yora bwana mama ndas bwana majama chao njama ndas manze mera koka dosini nyoga mandas mang'eny adi mandas utero ga kanyo gosu kutedi ga lunch Wakijo mametho lunch. Ni Hato gimaber nani man tok dalawan mano kamago e jo. To mano terega kilungo dosi ni dosi. Mano nyaki punjiri leo sani, mano maka kwa luongo nyiri bwana. Mbona unanilea hivyo? Mbona unanisia? Ni nyiri dwaro jo manyalo ywak ni. Ni nyalo. Kore leo ne. Ini koro kata mana koro kaka koro show this Saturday. Mar kadala 10 years experience. Idhi inge kata ka kilungo nyake thum. Ya sangeyo. Kilungo na ng'ethom. Nyiri man kanyo for example, nyako moro inoki nyako moro. To eto konoki ya? Onoki nade to koneni gik mitwe ma red ma polo biro go yigo. Noki enango. Tamaniso. Tama. Okay, anuki Koro ober ni guji ne tie kanyo ji miel koro idwe luonge nango seche go bing'eni sebilo gimoro ni to koka nyal bongo koro ka wuoyo to jogo winjo katimne kata mana wanga ni bana ini inga gi styles moko machon koro wuodo sinano style maka machon an wuodo sinano mia experience te ni ibedo ngama madho konga diadi tikao konga chiel no bende okiwe piny koro sami miel kode to kimiel matek mende gi moko bana hii nitinge ni bana kia kata wadhi kodi show tango mamiyo ini miel ga style achiel mana winjo winjo ni japesa ok miel malo ya chamo bende gi minde gi moko bana lakini bede ga ngat moro manigi wiji guoto bwana kaki miel ga ne jo lori samilaro soda
Chingma no pime madho soda Ni Group Africa. Group Africa. Ni kaka chicha yudi bwana kimiele crusade. Mi wachema bariki Mungu bariki. Bwana tane no kakibariki. Hey. Bwana wa ye bwana but it's not like. Kono ni bana team nango nekika miel. Ni team miende mako gospel. Gimaga sekula job nini. Tuncha chingmani la rosoda gimkati. Anna la rosoda gimkati. Bwana kisha dosi na mara wacha nathi kacha ni monda adia ko nyati na mi nyati ne moral support. Tango mi no dao. Dong no dao ni kudu wi malich. Inyati manyijo kitu dala kanyo ero ni buka ni miela mili Group Africa ni la rosoda gimkati kagimo kichiemga. Lale musilale batuma pambano. Uno tichia tell man. Hey, bwana apenji bwana binge kaka ji kore of late bwana jiduma mitu jiokluokre bwana. Naje. Adhi afonyo siri bwana winje bwana. Ani sani ko nasebire mana madhi mana dwecha bichi bwana. Anoinga okaluokra okaketh kana pi bwana, you must be an environment. Nyaka ne koth chak chiwe. Winjo. Hey, nyakipindi ngama ja environment. Ito kinyadak na. Nyama bol. Ino kinyadak na ai pa. Piyo no bedni ra dogo manasema. Kako topono goi. Makot mago ifua kama no kono gogo. Mane wadhi graduation mar. Sana go mana mazrasi to. Wan mane wadhi graduation mar nyathi dosi na. Kasto chakwa kale graduation mar jaode matin mane graduate university. Binge kaka ne chal. Mane iti walo bwana magita ngogi. Na winjo no ni chingne maniro dhie. Okauna ano kauna kau 5 be machake yani. Bwana toniro dhina. Machane sta mange. Ni imer kudi ya nyundusi ni. Ok na ya nye. Ne wangero re. Kwani kia jara. Toniro rodhi nango. Nikichina winjo no dugu luongo ma boys moko ma jo apiko ka. Dosi ni luongo boy ne moro mariamba piko ne mariambo nini. Apiko bajaji. Oluonge ni mondo maki mondo rodhi. Omera no rodhi. Awinjo ni rodhi. Apenji sani gikoyo mangecho. Kanga to mi mesenga chiel gimoro godhiambo to koth ochwe. Chako mi ndawa paketa chiel kata sport moro. Inya yiera ngo. Sport no ema dhiye. Sport nikech dhi golo ni koyo. To chieng sport. Koro chieng sport magik moko mang'eny timore ma jojo ng'wech ni kata kata sikunde mopogore ni kata jo uso baji akiango. Kaka kawo sport. Anawe kata ni wacho ni dhi ringe sport mondo gol ni koyo karin bane virach. Ng'ama ni sport mondo gol ni koyo. Kar chupa mane kongo. Kwani ni dhi sport ni chamo baji. Kongo koso iti madhoga mananda wagi dosi ni. Bwana winye ni be kata ni bwana ni dosi na chuna ga. Ngike gimomi adu mgandawa kabiro ga samoro. Chima niluonga ni wadhi church kaiti wacho ni na madho ndawa e church nango. Macha ni dosi na. Emano madho ndawa. No madho ndawa to ngudhe wangani. Nango. Tapakia. Papiji ni dosi na mago tanga. Toki donje ne. Ebiro dhi donje ne ka police. Yes no. Ngata matimu ni gimoro ge thuon. Ikaw ne ato. Ano chimo ka dosi na no chuna na tik kuon. Do ngadhi mana ka chief. Ana yiem to chuna na tik kuon nango. Gindak ne gitieke. Ngai nine metin dala kae tikuto nyako maja university cha chege cha kwani chege cha kwana ukuongora nyako maja cha podo mkidi lakini no lunga ni mona konye biyo suka itu wachi ni maru kia ni chidosi na kia ni gari ambo ni ana wachi na nade ae wala moko mago fala go bwana kai ingi weche moko mago tu kionge story ti ile bwana wele nyaka password bwana yakaro usimbe mkopa bike de password bwana nyaka nyiti access gallery na okadwa ni ketna ko ndongine manyochi interfere gi pitch ni manese tero na kawe snap mara chiel adaka snap mara the walgi selen dala ukucho the walgi selen maru jati ngadwa go picha mate mani bana kalewe kada mana nini e mionge go ni manyochi na organize ni te adwa this amote adwa thingiso gini ande kurutu noero mokuongo en ng'ama ni josudo ni Illuminati nikech tinde rwakre maler to wuonde ni otiyo karo kwalo le medosi antija matek mar wako gindu kizulacho zingwoni mwako dungi yani kamiti emichieme dungi tija matek ini ndosi ni dakose miega kata opato okopato majasitima dosi nani chome nyaka apart hey chome apart on the back okay apart from that congratulate me apart from that is to say
to say bwana ni seje moja ya kizungu tada ana gamana amonyo ya kizungu so na winyoka dosi na gomba ka gidosi nini ya ni imako doge nidwa bedo just nyita mako nidwa bedo donge na yude nia adangise ni dongangise ni dosi na madoga dawa ayude no omoni ni tamaka bogo no ya pato ngai okay wewe dongata ina mako dogi newa mako doga kama no mako dogi kadonya duli bwana chengara chenga tubudo wino gichupa kitema ngato deni mano tamaki nisitianyisa ni ane masani niyo trusta wenyulo gino dhi chwanya kodi trust emo wacho gino bro chwanya kodi nasi goli kum Cynthia maber kikitem do ana koro de matini jwanjuli ne bwana an we adhi kama no ora emo mi intidi we tich wuondi ni podi tiyo kata ko siep toru de tich mok ti